ni nyakurite mondo duogi, which is very dangerous for me if you ask me. But a process mar golo deputy president kai jogi wacho ni the bench mangani no set up is unconstitutional. That basically means that the whole process is unconstitutional. Mana, I will be very genuine with you. Mana weda kikibedi ni korodwa me one way of looking at things. Omera, what that basically means is siasa. Kata ine no judges makoro winjo gino. O say watch ni joman di winjo merit and demerit mar case ni, or watch ni they are not well constituted. Okay. Meaning ni they are unconstitutional on the bench. Kata merit gi demerit ni gidi winjo na deto, they are not capable. They are not a court of competent jurisdiction. That basically means Rigathi Gachagua was unprocedurally removed. Ingeni kanigolo Rigathi Gachagua. Nangiso jogini give mwomre. Because kata wedongeyo, if you are not accorded a fair hearing, kaukumi tuolo mar mondi wachini winji. The court of law, he who comes to equity must come with clean hands. Kendo kidonjo nyaka mi fair hearing. Mo winji, mo wachini angoma no timbre, ma court make a decision. Senate no givinjo ngani. Ngani netuo, ngani whether no wuondre, mo luar, kawiye no ketre, kosono ko ketre, mago fair hearing no ko timbre. Ipenja ni politically what does that mean? Mano nyiso nango eweche mag siasa. Eweche mag siasa adwa ngisi without fear of contradiction ni Rigathi Gachagua koro oyiene chung kaka president. Ngeni procedurally kogoli kaka sitting president kata ngama ni e power to goli watch ni motion of no confidence koso ibedo impeached then okunyali yeni chung. Kwanza koro siasa mar Kenya they chwakre pa pokidwari neno. Correct. Koro jo kamelima Kenya gin gi candidate. Okay. Kaka ne giwuondo Kalonzo, gi Matiang'i, gi Pakemo, ni wan kodi, wangango koro indicators nendre ni koro onge gima stop Gachagua chung. Okay. Odhi chung. Omulo nitie dolatin moko maniero wacho. Kawuono wan gi canon. Gin dolatino mag chike.